Erokamano Nyakwar Ramogi, kaka nasingo ni twak biro ni achiel kachiel twak mar buch jopiny Nyakwar Ramogi, ma bura mowinjo bed ni ichike iti mondo iwinj ni to ing'ade rieko nade? Rieko ema ing'ado ka Nyakwar Ramogi. Kit telo makare gin mage? Mano e penjo maduong' ma wan godo kama wan ka kod jadolo Reverend Canon Evans Omolo ma en Provost kata jata tije mar All Saints Cathedral Nairobi en log tich mar kanisa mar Anglican e pachoka kendo wabiro go kode mbaka wang'iye ni weche gi chal nade. Nyoro nyo wang'iyo ni to oganda dwaro telo mane to kawuono wadwa ng'iyo ni to kit telo makare hie gin mage. Ang'o ma konenore e aluora ma intie tiwacho ni ka nitiere kit telo makare nikech king'iyo kata mana e seche ma Nyasaye yiero moko kuom jotelo Ong'iyo kind owetegi samoro kata mana nitiere madongo ei ot moro to owacho ni ka to jatelo moro nitie. Ing'iyo kata kaka samoro odak gi wuon gi gik ma otimo kama. Jadolo ang' ne nyiswa mago nikech anto ok pod aonge gi teko mar dolo lakini puonjruok ma joma jodolo kaka jadolo Evans osepuonjowa nyisowa ni magi gin gik ma samoro kata e ndiko mar Biblos bende gintie. E gweng' kama iwuokie Nyakwar Ramogi, in bende inyalo neno kit telo moro miwacho ni ka to kit telo nitie. Omiyo mano e penjo maduong' mantiere ka. To bende kaka oganda, kit telogi nitiere e oganda koso nyaka koro manygi oko kata rit mondi. To bende inyalo gin jok minyalo do koso king'iyo kata mana kaka jotelo manitie sani gin jok ma samoro koneno ka kit telo moro dwa wuok manyalo konyo oganda tithirogi. Nyako Ramogi, mano e wach ma wan godo e otieno ni. Provost, amosi kendo ageno ni Nyasaye oriti ngima maber. Machiegni ahinya twak mar buch jopiny. Kikawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano jaduong' Bati wuod Suna, amor kendo achiwo mosna makende ne nyikwa Ramogi Ajwang' kuonde ka kuonde ma gintie e thurwa pinjewa ma kaluo kaachiel gi kuonde ma gikeye duto e Kenjwa ka kata e pinje ma oko duto. Erokamano ahinya. Kit telo, telo makare yangore kanye? Oyangore nade? Ere kaka inyalo fwenye? Erokamano Bati. Nyamor gi twak manyo ubedo go gi opere maduong' ma kanisa mar Anglican ma Bondo. Kendo nya luwo twagno adimba. Kendo nya yie kod weche mathoth manye uwacho nyoro. Kipenjo penjo maduong' ni kit telo chalo nade ma wanyalo neno kendo fuono kuom ogandawa. Gigi thoth, list no rabora. Wanyalo fuono gi matin e wi manitiere ma wanyalo paro. To mokwongo ahinya en ni kit telo modimbore ma nyalo ywayo ji kuom ng'ato kendo manyalo miyo oganda siem ng'ato. Mokwongo en kit telo ma okawo dwaro mar oganda moketo nyime. Ngeche ni en telo ma ok dwar mare kende. En telo mawacho ni omiya thuolo mondo arit oganda kendo mondo atelnegi. Kata ka en terogi Canaan, kata ka en terogi kure, to en gologi kaka nye bishop owacho nyoro, gologi kama ok ginti, kama gintiere ma ok kare kendo terogi kamoro makare. En rakruok kod chandruoge ma oganda kaloe. Kit telo ma kamano kosefuon mone kuom ng'ato, ng'ano biro chako thulore malo kendo obiro thegore kod oganda mamoko. To pod wanyalo fuono mano kwadonjo matut bang'e. But mar ariyo en telo man kod chir. Oganda kata jal man kod chir ma ok nikod luoro maso ywe e bwoye to chako ringo tomo ng'wech to ywak ka guok ma luny omako. En ng'at man kod chir ma ka chandruok oneno ni ka aora nitie to wamuomo aorano. Konyruok ni toke loka komachielo ok ochak tetni ka en loka koni. Kinde mathoth e dolona aseneno oganda kata e mier mineno ka wuoyi maduong' nitie kata nyako maduong' nitie. Tineno ka ji bagni onge ng'at man kod chir mar chomo gimoro kata ka ng'ato otho. Mondo chung' mondo ochak wacho ni kae mwadhiye. Moro kata ka in e staff room gi jopuonj mag sikul. Tineno ka ji bagni abaga, ng'ama lesre ewi jogi machak nyiso ji ni ka ka mwadhiye, machung' kod chir. But chir en achiel kuom gik ma nyiso kit telo monego oganda bedgo. To anyalo wacho mogik to pod twak biro dhi mbele. En kit telo ma riwo ji. Mano inyalo fuone e wechewa mag siasa kata inyalo fuone e telo ma e kor gwenge. Nitie telo ma dwaro ni mondo opog ji ma gin joma ohero maggi kendgi. Gin jok madwaro ni ka gisethego ji to ae ji chako bagni to oringo yako bor to odhigo kende odhi ochamo kotoyo. To kit telo ma oganda dwaro en kit telo makelo ji kaachiel. Kata ndiko Biblos wacho e Zaburi 133 ni en gima ber nade ka oganda obedo kamoro achiel, chalo kod mo ma, ma, ma mol e tik Arun. Bedo gimoro achiel no en gima duong' mokalo. Wanyalo goye kogno e weche mag siasa, wanyalo goye kogno e weche mag mag kor gweng', kata e sidienge mag telo mopogore opogore. Anyalo fuono gi sani weche adek go. Gin gik mongirore manyiso kit telo ma nyalo konyo oganda. Iwacho wach mar guok ma ringo to lo iwe ma aparo guok jiranda moro chon. En guok ma kidiko ne tiendi to ringo to ywak malich. To okwongo gweyo mogweyo okay, ma tiende piny. To piny moro modhi odonjo e bwo mesa. Erokamano ahinya jadolo. E kindegi wach mawuok kuom jatelo kata weche mawuok kuom jotelo bende nyalo fwenyo ne ng'ato ni ma en jatelo ma makare, nikech samoro king'iyo tinyalo yudo ka nitiere weche moko mawuok kata bed ni en kata mana e telo moyier kata telo ma ok oyier, to iwinjo ka ng'ato wacho ni ng'ani to mit kom cha to rieko ma iye to samoro chal ni oonge godo. Weche mawuok kuom jotelo nyiso ang'o kuom kata weche mawuok kuom ng'ato nyiso ang'o kuom kit telo mare? Yeah, achiel kuom gik ma nyaka bed ranyisi ni telo ni kuom ng'ato, kaka iwacho ne en gik mowacho. Gik mowacho gin ranyisi ma oko mar paro ma maringe wiye kata gik manie chunye. So jatelo man kod oganda e chunye, jatelo ma pache liw kendo pache ler, manyalo neno kama chandruok nitie, ma okaw chandruogno molok koni gi koni, mone ni ewi chandruogni mae kaka ber nyalo wuok, mo osiem ne ji ni ber nyalo wuok ka waluru yorni. Bati mano en achiel kuom gik ma wanyalo fuono kuom ng'ato. Gik kaka kaka owuoyo, kaka owuoyo, kaka oloso, kaka oyango ber monego bedie kama rach nitiere. En ng'at ma, ma pache liw. Waluongo ni ng'at ma pache liw, ma pache ler, ma, ma wacho wach, ok ng'at ma thimbo wach mabagni. Mano achiel kuom gik ma yangore kuom ng'ato. To bende nitiere kinde moko mineno ka jomoko kowe kata mana kit lero wach. Nitie jomoko mawacho weche ma maricho richo, weche ma ma mahinyo ji. Ne Bishop owacho nyoro. Ni gin jok ma komi kata gir keyo wach to kowacho tiwuoro ni eh, gintie kata e pinywa kaluo, ok adwa mana fulo nying ji kani, kata e women reps wago king'iyo moko wacho gik moko ma samoro awacho ne jadolo dadhi amako ma maywa mondo oduog obed piny, nikech gin giwacho gik ma ok kare. Omiyo wadwa ni mondo bende wasiem jotendwa moyier kata ma ok oyier ni sama ichung' e nyim oganda to nyaka ing'e ni in jatelo. Ji somi, ji noni, ji winjo gik miwacho, omiyo gik ma ng'ato wacho bende nyiso ni in kit jatelo machalo nade. Alright. Okay, e wach kanyo nitiere kit weche ariyo ma nyalo neno kama samoro inyalo fuono ne kaka in ng'at ma samoro inyalo luongi mondo idhi iho kata mana oganda moro mane kod pogruok kata jok moko ma samoro ne yware. E kinde moro inyalo yudo ka pogruok mar paro nyalo wuok e kind jotelo kaka mag oganda, kuom ranyisi mag oganda Luo. To ka pogruok ni oneno to ok samoro many ng'at moro, ng'ato nyalo kata mana dhi e liel to chako kiro wach ne ng'at machielo. Ni dong' niwinjo kaka naduoke, niwinjo kaka na anyise akwere kama gima chal kamagi. Ere okang' minyalo ti godo? Samoro ling' nyalo bedo maber maloyo duoko, koso chuno ni nyaka wach moro amora mochopo kuom jatelo nyaka owache ayanga eka nyiso kit chir mane owuoye cha, koso chir bende nyalo bedo kata ka ng'ato owuon oling' gi wach to ong'iyo yo makare mar rakruok gi midhiero mane ilieko chon. Ing'eni samoro wuoyo mapiyo ema samoro nyalo kelo rach, but ok ochuno ni nyaka ng'ato bed ni kamoro amora ma chandruok nitie kata wach dwano wache nyaka ichod wach kanyo kanyo. Kit telo kata kaka an jadolo e kanisa, samoro chopo ma idwa ni ng'ukori matin, ae ikawo ondamo moko chien tiweyo lietno kwe matin, ae kosekwe to ang' iduogo kendo ka gin ogendni ariyo monego iket kare achiel tiketogi kanyachiel, koro unyalo wuoyo ka kata mana duondegi gi lietgi osedok piny. Mak mana ni nitie kinde moko ma bende nitie gik ma nyaka los kanyo kanyo. Ok ochuno ni nyaka kinde duto igo ondamo chien. Nitie moko miloso gi kanyo kanyo. Samoro ng'ato dwa kelo chochni e budho ma ji nitiere kosebilo gik makech. Mano gi ng'ama irieyo gi kanyo tiwachone ni kama kama wan gi oche hori, kata wan gi jodolo moluor, kata wan gi jotelo moluor. Ok ochuno ni kinde duto nyaka itom ng'wech mondo ia. Samoro wawe gik moko kwe, Kinde moko bende irakri kode ri kod ra. Mana ni ritruok nyaka wabedgo ni kik wabed jotelo ma lwetgi yot kata dhogi yot. Lwetgi yot e baya ngum kata dhogi yot e baya ayany. Nyaka wabed kod horuok mamiyo wang'ukore mondo kinde ka kinde bende wabed ranyisi kaka awacho motelo ni e kit telo duto te igowa machemo. Nitie joma ng'iyowa, nyithindo maa piny kata joma oluorowa. Dwa ng'iyo ni to wuo Nyasaye meni to chal nade. Kit telo ne ni en gima anyalo gombo mondo abe alam mondo abed machal kama. But wuod Suna ni kit telo ne ni en gima anyalo gombo. Omiyo kaki kinyisori e nyim ji en gima ongirore ahinya. E wach mar tieko moko kanyo kanyo jadolo, nikech kae kama ne samoro chieng' moro ka e kinde liel mar Fidel Castro Odinga, Raila Amolo Odinga mosenindo, Nyasaye oket chunygi duto kama okwe. E unyalego. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta oro Recho Mamo gi ote mare mar kuyo. Taparo ni ochako somo ote ni to ji moko manok ochako wuoyo. To owacho ni weuru mondo owachi, oore gi ote ni. Ang'o momiyo unyora anyora, wuoyo kodu to unyora anyora. Otemo kweyo chuny oganda. To nitiere samoro jotelo moko ma kopo ni ng'ato mane oketo ni odhi otim gimoro kata ooro kamoro e loye, odhi mondo owuo kata en owuon owuoyo to nosepango yawuoyi moko ni ka ang' giduoka to rakru kode. Pogruok bedo kanye e kind gik moko ariyo nikech kae ma samoro kelo ang' kelo chwer mar remo, kae ma ang' kelo ng'wech ma ka kod kacha ma samoro kata mana budho mane idwa ni mondo oritni koro kethore. No, but waseneno kit telo ma kamano. Mano en telo mobam kendo telo mochochni. Telo madwa ni mondo orakre kod oganda mamoko. Mokwongo ni nyaka wabed oganda man kod luor ne jotelo. Samoro nyalo bedo jatelo mok ihero nikech wan kod thuolo mar yiero. Yes. To kata ka en jatelo mok ihero, to en kod ratiro koluwore kod pend chik marwa. Yes. Mar fulo gima nie chunye. Kochopo ni ok oyanyo ng'ato kata ok ohiny ngima mar ng'ato. Omiyo ng'ato nigi thuolo kamoro amora e Kenya kani mok ogeng'ne, mok osire, mok okwede, mok ogone koko mondo obed piny. Mano wach mokwongo, nyaka wabed jok mani kod luor. Omiyo anyalo wacho ni e loya awuon kaka jadolo namor ka waiko mano osenindo kaka iwacho Nyasaye oket chunye kama okwe, Baba Fidel. Kani ike to nineno ka oganda mang'eny nogalo ni jowa dhi go koko, dhi kelo gik magalagala. Ne gichiwo luor ne wuon piny, ne gichiwo luor ne jotendwa moyier, luor nyaka chiw. To mak mana ni ka wasewacho ni luor nyaka chiw, bende nyaka wabed kod chir mar wacho ni jotendwa masundo weche mag lweny kod pogruok kod goruok. Yes. Ka manyo sidienge mag jok mosemi kong'o kod njaga mondo ogo ji kendo go koko ne jok ma ok johera maggi. But mago gik moko onego bed ni timore e lony ma wan go sani. Nyaka wami ng'ato ng'ato thuolo mondo oful wachne kendo owuo kod oganda kendo mondo owachi. Ka waneno ni ok wamor kod gik mowacho, an bende abiro yudo thuolo mondo abi awach mara. Nye waneno ka gima kamano nyo otimore Jumapil e chuny boma ma Kisumu. Ka nyime kacha luoro ne nitie mokalo ni ka oganda mag Linda Mwananchi odhi mobago rombgi kanyo. Yes. To oganda moko dhi seto ne gi rawere ma wengegi kwar momi gik moko mobilo mondo onjawgi. To waneno ka lachne nodhi maber. Mane kit telo kendo kit lony mwadwaro. Mondo obed jok manyalo ritore, jok manyalo dikore, manyalo miyo oganda mamoko thuolo. Kochopo kindena, abende akaw mana microphone, Yes. taful mara. Kamano jaduong'. Dipo ni nitiere nyiego moro maduong' ahinya e kind oganda mamiyo koro telo mar pogruok nyalo neno apiaya. Nyiego to nitie. Nikech ka ditelo, jalony e weche mag chik mongirore kendo ma en japuonj Professor Patrick Lumumba wacho ga ni siasa en yango ni ng'ama kawo ang'o to okawe nikech ang'o to ang'o momiyo jomoko ok kawe. So en ni otokie e san e nyim ji kanyo. To siasa tiende ni ng'ane itoko ne bam, ng'ane itoko ne ip, ng'ane itoko ne ng'udi, ng'ane itoko ne ma. Ka wasedonjo e weche mag siasa to ywaya ywayino nyaka bedie. Nikech ng'ato ka ng'ato dwaro lemo machwe. Ng'ato ng'ato dwaro mondo en mondo ocham bor. Jomoko be dwaro ni Evans ni nyok oringo kodwa ahinya en tokne uru mana lot Yes. kata miyi un mana kado mondo obed go e kona kanyo. Mano kelo ywaruok. To sama okelo ywaruok e kind oganda tibiro neno ka jomoko dhi koni to jomoko dhi koni. George, mago gik moko onego bedie e kindwa. Nyaka wabed ni wang'iyo ni to en nengo mane mwadwaro e wi telo ma wan go kawuono ni endi. Ang'o ma wadwaro ni telo ni mondo okelnwa? Omiyo nyaka wabed kod thuolo mar neno ni wanyalo tiyo kod ogandni mopogore opogore. Kendo wanyalo tiyo gi ji duto mowuok koni kendo mowuok kocha. Maonge ni an ema adwaro ni mondo abed kanyo mondo ayak kenda. Nyaka wabed kod thuolo. Nya winjo nyoro ka bishop wacho ni weche mag zoning gang'o go eko. Nyaka wadikre mondo wayie ne gima oluongo gi dho kisungu ni liberalization of politics. Nyaka siasa wabed siasa ma ji nyalo bedo kod thuolo mar yiero jok ma gidwaro. Mok wawach ni ka mogor ng'ama ok ng'ato ok donj kani. De gik ma kamago timore kata e yiero mokalo ma koro nye iyiero go jagotni, jaonjelo ni. Kaka jo Kanyanam ne ok wadhi e ombulu ka wan gimoro achiel. Ineno kaka wuod Asembo wa ma iluongo ni Owalo nye ni bathe kocha. Nyaka wabed kod thuolo mar we thuolo ne jomoko mondo kobago ji to ng'ato bende owuogie gi tie gweno kocha. Yes. Ng'ato moro omoko gi tie gweno kocha. Nuneno gima kamano kata ndalo mane Tuju bende ojako gimoro e kind telo mar Uhuru. Nyaka wabed kod thuolo mar yawo pap mondo ji ogwere to jomoko bende wayienegi mondo obed komachielo. Omiyo gima timore e kindwa kawuono ni jotendwa nyaka bed kod thuolo mar tolerance. Nyaka gibed gi tolerance. Raila Amolo Odinga Unyalego en ng'at ma nohero riwo ji, to kata nohero riwo ji, to ne en kod thuolo mar weyo oganda mamoko mondo okwa oko mok ogeng'o negi kendo kochako luongo gi nyinge mamoko. Mano e kit siasa kata e kit telo ma chunywa gombo an awuon kaka jadolo mondo onya e thurwa kani. Jadolo, penjo mar ewi wachno, bende jotelo ma kaluo masani oseyango gimiwacho ni ni jomoko nyalo bedo gi paro mopogore kendo gin kocha to pod gin oganda ma ginyalo romo kata mana e aput ma gibed e winjruok, koso en remo marach ma kisedhi kocha in koro in jakocha? Ma gimomiyo apenjo ma king'iyo mana kaka iwacho, oganda Luo e yiero mokalo ne ok ochung' kod jatend piny William Ruto ahinya. Nitiere moko kuom joma ma gin joluo mane ochung' kod William Ruto. Gin joma inyalo kwano. Gin joma inyalo kwano. To king'iyo samoro kata mana mosenedo Raila Amolo Odinga mane ok ochung' kode nikech ne gipiem e kindeno. Noduogo ma onyiso bedo achiel mar kwe mar piny. Ka ok ong'iyo mana mare kende ne jali ne wapiem go ma samoro weche ma en owuon samoro nyalo bedo go gi to notimore. Koro an kata ka gimoro okethore koro aweya aweya piny okethore nikech jali en jasika kuom ranyisi. Bende oganda Luo mag jotelo oseng'eyo ni kata bed ni jomoko nyalo bedo gi pogruok e siasa to kochopo sama koro iriwo wi oganda to ginyalo bedo kanyakla. Nikech king'iyo iwacho ni ma in jakacha koro iluongi nyinge moko kata idhiri kata igoli kata idwa ni idari kama idakie kata idwa ni iketh mwanduni kata idwa ni mondo ihinyri. Ok gik makare. Nyicha winjo chieng' moro e Ramogi ka panel moro obagi kae to jomoko ochako luongo jowadgi gi nyinge magalagala. Kidhiro kendo ithego thenge ni kata nyingi no ok wanyal fuo ni kit luo moyud ni in jaluo. George, e neno na awuon kaka jatelo mar kanisa kendo wuod onagi en ni nyaka wachop e oreya ma wanyalo tiyo kaachiel. Wanyalo bedo kod pogruok mar paro e weche mag siasa kata e weche duto, bed kata weche mag kanisa kata dongruoge mag gwenge, wanyalo bedo kod pogruok paro mopogore. To bedo kod paro mopogore no ok onyiso ni koro wan wasigu. Mano emomiyo e pinje molony ineno ka siasa igoyore moro maber kendo ang' ji romo, ji chiemo, wang'eyo ni kaendi to ok wawinjore. To ok onyiso ni wan wasigu. Mano e rang'iny ma ka wanyalo chope ma ok waluongore nyinge magalagala. Yes. Ji luongore nyinge ma samoro wicha kuot kichak iyudo ni jogi kendo tiyo kaachiel. Mikoni, to chakre nang'o yawa? Gin gik magalagala mahinyo ng'ato, madonjo e chuny ng'ato. Ka wanyalo bedo kod dikruok ma awacho chande. Mondo wang'e ni wanyalo tiyo kaachiel. Wanyalo anyala toko mwachiem kaachiel. In iring yorini, an aring yorani. Mano ranyisi mar maturity. E wach mar jotelo yango ma kaachiel kod kinde mokalo nitiere weche mosebedo ka liekore. ni nitiere siayo wach. Mana kaka in jadolo, jakwaya nyalo biro nyiso ni ah, jakwaya manyo obiro motelo ni manyo obiro ma iwinjo kaka otena malich no atany dhoga gole mondo amany ni jakwaya moro mondo urwak kanyo. Gik ma kamagi e pap telo ka bende gineno. Nitiere kinde moro ma iwacho ni oh, jotelo ma kaluo ok dwarre, gisiemore, gihangore wach kata gisiayore wach, gik machalo nyiso ang'o e kit oganda madwa nodongre kanyakla, kit oganda madwa ni kodhi Kisuma to dhi gi duol mar oganda ma ok ng'ato owuon? Nyiso ni pod wan mabor kod nyiso kit telo. Ipenjo kit telo. Pod wan mabor, pok wachopo e oreya mar neno ni wan kod olemo kacha mwadwa ni wadhi wacham waduto. Nikech ni olemo no koyude to ok Evans kende ema dhi chame. Olemo no kayudo to wadhi chame waduto. Obed wan kaka oganda mar jo Kenya waduto. Mana kaka opira riwowa kaachiel, mana kaka ng'wech be riwowa kaachiel. Kata iduog e sidienge mag ogendni wagi eki, gibed jo rabuon, kata gibed jo got, kata gibed wan jo Kanyanam. Oganda onego bed ni chopo e rang'iny ma ji fwenyo ni chopo kamoro ma nyaka wariwore. Omiyo kik aher mara kenda. Nikech kiny, samoro bor mana amako noendo nyalo lwar, to ng'at manie batha manya neno yako mana mapera ni, kendo en mochako oyudo tie diel moro oigo. Nyagise ni ondiek chodna matin abende ayoye gini. Kit telo maber en telo mafwenyo ni wan gimoro achiel. Nyalo bedo ni iyude to kayude korumo to wachak wuoth wabed gimoro achiel. Aneno mano kata mana e kit telowa mar kanise. Samoro ji ochiwore ni ng'ato dwa bedo gima kama. Kata kiyierowa kata mar kanisa mar Anglican mar Archbishop. Ji samoro wuok kata ji auchiel. Ng'ato achiel kende ema ang' noyudi. Yierowa mokalo higa mar 2016, ji abich mane ok oyiergo ema owinjore kendo gin ema gikowo jal moyierni ka gimako lwete ma gilemone ma giketo lwete kuomgi. Mago gin achiel kuom ranyisi man a daher ni mondo ogandawa oyier, odier, ogo kogno kendo ochak timo. Kwalaro gi ng'ato bedo mbunge, jaod bura. To konyiso ni wan wasigu, ni an kinde ka kinde achwoyo mana gi tong', kinde ka kinde ayanyanya, kinde ka kinde asundo ne mana weche mok kare, kinde ka kinde gik ma galagala ema wacho kuome e nyim jopiny. Bati mago gin gik mok kel dongruok kendo ok kel nya. Sama oseyier ng'ato, sama omi ng'ato thuolo mondo otel, ji duto mondo oluw bang'e mondo osire. To ka nitiere kamoro mobaye reru, to wan kod thuolo mar kete tesre, mar wachone ni ondiek, kae tidwa bayo. Pesa manyo kelni, onego bed ni itimo ma kod ma kod ma. To gigo wawacho ka wabet, ka wago mbaka, ka ok ji yanyore, ka ok i organize ne jomoko goons ni mondo odhi orodhe, owang' ode, ogo min-gi, ondege kor ndara mondo ogoye mtoke kata owang' mtoke. Mano nyiso dok chien. Mano ok gima onego, ok bi kelonwa dongruok, ok bi kelonwa dhi nyime kaka oganda kata dichiel. Jadolo isepuonjo jotelo. Be jopiny ong'e magi? Be jopiny oyango magi? To ting' mar japiny ni kanye gini? Nikech ne wawuoyo kuom jatelo, to telo gi wuok kuom jopiny. Japiny be ong'eyo ni ma gi ma gi ma gi ma gi ma gi ma e kit telo ma wadwaro. Gimomiyo apenjo ma jaduong' Provost en ni jatelo marach tiyo mana gi japiny mondo onyis kit tende marach. To mano be ma samoro oseneno kineno ka itiyo mana gi nyithi oganda mondo gima rach otimre ei oganda. Bende jopiny ong'eyo ni kaka ochopo to koro ma kit telo marach ma nyaka waring mwaaye? Nyaka. Gima rach ni en koni kod kocha. Nitie joma ong'eyo ni gik ma kamago richo kendo ok onego tim. To nitiere joma bende nikech hera ma gin go kod jatelo moro ma gisiro gi chunygi duto, gimoro amora minyalo timo mondo mi jatendgi no obed kod mor kendo omed bolo negi bor ma wawacho chande. Gibiro timo kata ang'o matimore, kata piny yuso, kata piny uru. Ting' mar japiny en chopo e rang'iny ma inyalo goro laini miwach ni kato koro ok akal, timni to ok anyal donje. Michung' kod jatelo mikwere ni mheshimiwa, ma ok wanyal dhi go ng'ane, ok wanyal dhi wang'o od min ng'ane nikech nye oyombi kata nikech nye otimo gima kama. Kaendi ok ber. Nyaka ogor kiewo. Nyaka ogor kiewo. An kaka jadolo daher nyiso ogandawa, nyikwa Ramogi mawinjowa, kata jokenjwa duto, jogenni duto, kata gibed joluo mani Tanzania gi kuonde ka kuonde nyaka Uganda, ni nyaka wabed jok madikore, jok ma ok tigo yolo ma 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 moum wengegi nikech siling moro mathin manyomiyi koro in idwa ni mondo itim gik ma ok kare. Nyaka chop kama koro igoro kiewo tiwacho ni ka to ok abi kalo. Sama ji 3, 4, 5 moko otimo mano, tibiro neno ka jotelo chako bwoko ni eh, jogi kare wengegi osechako yepo. Gima daher ma dawachi ni nyalo konyowa mondo wachop kanyo. En loso sidienge mag telo matindo tindo e gwengewa mondo wago mbaka gi jowa e gwenge. Gigo inyalo losi gi jadolo ka an kama, bwajawa kacha, gi osiepena machalo Chieng' Riako Gere, gi osiepena machalo Tom Mudo Biero giri, to waluongo ji to wariwo kaachiel to wakoni kaka jobwaja kata kaka jogod kwer, ma e kit telo mwadwaro. Ka ng'ato obiro ka madwa chomo kodu nam kama, to nyaka ugor kiewo mukoni no ma ok wanyal dhi. But gik ma kamago kotim gi jodolo, to time gi chifewa, to time gi kata mana nyaka jopuonj wuoyo kendgi e staff room, sidienge mag telo gi kuonde mogen ni inyalo yudie, to wanyalo chopo, wanyalo chako kelo chier moro e gwengewa ma buogo jotelo. Molo ahinya kama koro wachomo moda dhi e yiero ma higa makinyni. Nyaka obed kod chir. A wuoyo kuom chir kaka achiel kuom alama mar telo. Nyaka obed kod chir mar ng'iyo ng'ato e wang'e tir ting'ise ni wuonyagine ma ok kare, ma ok wanyal timo. Mano biro chako kelo duoko liet mineno josiasa temo dhirowa ni chien. Siasa miyo ga remb ji jajni, Provost, kendo ka sama wache kata kidienje miwachogi to samoro ji gimoro nitie ga ma kitimo kata gimoro matin to joma samoro nie telo kata ma gombo lemo mag telo wacho mani Provost chal ni dhi maya komni, chal ni odhi chung' nikech kidienje ma koro loso ma ji wuoyegi, gik miwachego ok gin agina weche mag kwe gi puonjo oganda, nitiere gimoro mogeto. Olap dhoge ndong. Olap dhoge ndong ne gimoro. Ma ere kaka inyalo pog weche mag sidienje mag riwo oganda e yo mar manyalo nyayo dongruok, kata kopo ni koro tol moro mar dongruok biro, tiyudo ka nitiere grube kata kweth moko minyalo wach ni timuru kama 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 mondo gini obinu yo mayot, kipoge gi siasa yanga, nikech ma samoro gima osetamo oganda wa mathoth ahinya. Ineno George, pend chik marwa mar Kenya kare 43 yango ratiro mar oganda, oluongo ni social and economic rights mag oganda, gin ratiro ma oganda onego bed ni nyodho. To sama sidienge mag telo matindo tindo go eko mwakwanogo ochako penjo ni to ang'o momiyo ndachwa mawuok e chiro ni kadhi e dho nam ok olosi, ang'o mwanyalo timo mondo wayud pes CDF kata allocation moro mondo olose, to ji chako chich kodi ni ng'ani dwa chung'. Kichako penjo ni ang'o momiyo health center wani onge kod yath, nyo okel gino ka, kata ichako organize jomoko mikelo jomoko timoni kata medical camp moro, to ji chako wacho ni nyieni dwa chung', nyieni dwa rochonwa piny. Kipenjo to ni jadolo gowa, kikelo jomoko ni ng'ani dwa chung'. Ng'ani dwa chung'. An adaher wacho ne jowa moyier ni mondo wafweny ni wanyalo tiyo kaachiel kaka kanisa, kaka josiasa moyier, kaka jotend gwengewa, kaka ji mowuok e sidienge mopogore opogore ma nikod dwaro neno ni oganda odhi nyime. Weche mag pi, ang'o momiyo pi, ere kaka wanyalo kelo pi e gweng'ni, ere kaka wanyalo neno ni last mile sitima ochoponwa ka, ere kaka wanyalo fuono ni sama koro wadhi e loso budget ni, nikech kaka koro sani bati budget idhi som dwe mar 6. Budget ni nochak loso dwe mar 7, osedhi moringo moringo ma dwe mar 1 gi dwe mar 2 nyochopo e ng'iende. To sama ochopo e ng'iende no, tadwa wacho ni ka an kod chir ni ei counties wa 4 ma Kaluo tin jotelo mo osanyo jogi mowacho ni mae project mwadwaro, mae gima wadwaro, wasouru gini e budget, wasouru gini e budget, mondo ka tandi giri dhi kalo gini mondo teri e od bura, to okalnwa dam moro ka, okalnwa chiro moro ka, okalnwa osiptal moro ka. Tin mar jotendwa manyalo kelo ji kaachiel matim kamano. To ka jomamoko mok ni kata kod lek mar bedo josiasa ochako kelo oganda kaachiel, mana ni mondo giyud ratiro margi moyangi e pend chik, tineno ka jomoko chako gogi, kidhi dala ineno ka rawere moko chako geng'o ni nang'o midwaro ka, igeng'o ni matoki ok inyal kalo, ipo kochak monji, odi nyo donji mokwal, bati. Awacho ne jowa moyier ni mondo gifweny ni telo ok en margi kende. Dongruok mar gweng' ok en margi kende. Nyaka wariwre wan duto kaachiel, kanisa gi sirikal gi joma ok jo sirikal mondo okel dongruok ne ogendiniwa. Aneno ka thuolo bende medo dhi. Penjo en ni kanisa kaka in iwuon ichung'ne log tich mar dolo mar Anglican. Kendo iromo gi jotelo mopogore opogore. Iromo be gi jopiny mopogore opogore. Ok mano oganda Luo kende. Joma wuok e Kenya mangima, joma wuok e oko mar Kenya bende. Mabiro kendo dwaro wach Nyasaye kowuok e kanisa. Ting' mane ma kanisa nigo mar konyo japiny e yango telo makare kod konyo telo manitie e rieyo gik ma samoro obam manyalo miyo tendgi nen ka telo mobam? Gik manok. Mokwongo en ni kanisa nyaka, wasewacho mani kinde malach to yiena mondo anuo ni kanisa nyaka bed e rang'iny ma ok oyiengore konchiel. Mano mokwongo. Nikech sama oyiengore konchiel to ngeche ni wadhi wito bath jopiny konchiel. Gidhi neno ni ng'ani ja joma kwedo kata ng'ani ja sirikal. Nyaka kaka kanisa wabed wachung' e diere. Ka jogi timo maber to wanyalo sirogi. Ka jogi timo maber wanyalo sirogi. Koni gi koni katimo marach wanyalo bende kwerogi. Omiyo kanisa mokwongo nyaka we kawo konchiel. Mar ariyo ni kanisa nikod thuolo mar puonjo jopiny kit telo madwarore. Gima ber ni molo ahinya kaka wan jokristo kata mana josalam wetewa. Wan kod andiko. To andiko no fuononwa kit telo madwarore. Kidhi andiko tibiro yudo Tito biro fuloni kanyo, Timotheo biro fuloni kanyo kit telo madwarore. Ok gin telo madwarore e kanisa kende. Gin telo madwarore ne ng'ato ang'ata madwa telo ne oganda. Nyaka obed kod chir mar puonjo ji kendo fulo gigo eko. Mar wacho ni kuneno telo ma kama, uring mabor kendo kik udhi. Gouru kogno telo ni gi ma, gi ma, gi ma. Kanisa nikod thuolo mar timo. Mar adek, kanisa nikod thuolo malach ahinya mar kelo ogendini kaachiel kendo chako puonjogi ratiro margi. Ratiro maggi e weche mag dongruok, ratiro maggi e weche mag yiero jotelo ma gidwaro, ratiro maggi e neno ni gidhi maber e yore duto ma ok ng'ato omayogi ratiro gigo. Nikech kinde mathoth ineno kata ka jotelo moyier pogo basari. Kipogo basari e gweng', ting'e ni japiny wuok mani, ya MP ni to ber yawa, MP ni to ber. Opogonwa basari. Basari no ok en mare. Ok ogole e account ne, ok ogole e foundation ne. Mano osuru mari kod mara ma oyiene ni mana ni mondo oriti kendo mondo olos ling'any mar kaka gini ipogo ne ogendini. So sama wasechako nyiso oganda gik ma oganda gik machalo kamago to gifwenyo ni jogi kar ok gin nyiseche. Jogi gin jotijwa. Nitie osuruwa ma ochung' ne neno ni wayudo school fees mi nyithindwa itero go school. Koro kelonwa mana mawa. Ok onyiso ni nyaka watamre miyogi luor, nyaka wamigi luor. To ok wachak lamogi nikech koro nyo miyi basari mar siling 8,000. Mano osuchi moduogoni. Mano thuolo ma kanisa kosebedo ni ok okawo koni gi kocha to nikod chir mar puonjo gik machalo kama. Gin gik mang'eny waluongo ni civic education mar yango ne oganda mondo gichak ng'eyo ratiro margi. Ae biro miyo gichako chung' motegno. Kikelo na siling 50 ni mondo ilokago takoni no nyaka ikuong ikelnwa pi manye isingo kani. Kikelo na siling 200 tikoni bwana dhi go joka takoni no ok abi go jogo nikech ng'acha ema nyo okelonwa medical camp ka momiyo wuora nyoyudo thieth. Koro ibedo goteku. Inyalo chung' mi nyon piny motegno mikwer ng'ato. E kinde ni kanisa bende osenyiso telo no nikech kanisa bende ok gin achiel ahinya nikech nitiere dinde mopogore opogore e wach Nyasaye ka. To ema samoro ma nikech bende ji laro chunje kata mana e kanisa. Biuru koni mondo wan ema watime maber. Kata kanisa nitie campaign, iywayo chunje mondo ng'e ni provost ni en gi kite moro manyiso ni kadhi kacha to kata mana nyathina kopo ni wadhi godo kacha to biro somo kido mabeyo mag telo kata kido mabeyo mag dago ngima makare kowuok kuom jadolo nikech jadolo ma en jadolo ma kite ber, jadolo ma odimbore, jadolo ma wacho wach moriere kendo jadolo ma wacho adieri. Osiemo wang' ng'ato sama rach to bende opako ng'ato sama otimore maber. Ei kanisa gi bende kanisa dipo ni ose bothie ma oyango oketo chiwo thuolo ne kitelo moko maricho mamiyo japiny nyalo bedo gi dok chien kata pek e yango kitelo makare. Igani jotend kanise ma gin jodolo, gin bisobewa, Gin jopatewa, gin jo mothers wa, gin sidienge mopogore opogore. Gin agina ji. Bedo ni Nyasaye nogologi e piny mowarogi. So weche mag ng'okni betie. Ok wanyal wacho ni kanisa ler alera pamba ma onge kama osekierie. Kier nitie, en kit dhano, en kit telo. Pod warem, pod wan bathe koni mar polo, but kinde mwachopo e polo kocha to wanabed maler. Wahuyo kongoge. To ranyisi moko achiel ariyo nyalo bedo ni osebetie, waseneno sidienge mag kanise ma ji gore, ji yware kalaro telo. Mago ok osebedo ranyisi mabeyo. To gin gik matimore, nyisowa ni wan kod rem, wanyalo konyo jok ma kamago mondo gibed kod lokruok kendo gidhi nyime maber. Nitiere kinde moko ma bende inyalo winjo weche mag mibadhi kamulo jadolo ma kama, gin gik matimore to gin tembe ma jasigu kelo. E nenona en ni gik ma kamago ok onego nyisi ni kanisa wanyalo dhiro thenge mondo wawach ni ok wadichgo. Miyowa thuolo mar bende jiwogi kendo mar chwakogi kendo nyisogi ni wan kod thuolo mar mondo wabed ranyisi maber. Alright. Jadolo, kelo wach moro ni sama gimoro both moro omako kanisa tiwacho ni jasigu ema kelo. To sama jasiasa moro samoro oluchore go omenda mar japiny, tibiro ng'iso ni gino timo kieno jamibadhi. E iye ka, mana ka koro iwuoyo gi duond kanisa. Weche madito minyalo nyiso nyikwa Ramogi Ajwang', minyalo nyiso joka Nyanam e dakika moko adek kama, ni magi gin gik ma nyaka tim. Kata kwa were kod wach mar ni ma en kanisa, ma en jasiasa. Nikech kanisa ni ei oganda, to oganda gi emoting'o jotelo. To kanisa bende ema lemo mondo jotelo yudre ei oganda manyalo kelo dongruok. Gin ang'o gini kaka chung' mar kanisa, kata kaka in kaka jadolo mosewuoyo gi oganda mathoth, minyalo nyiso jopiny, minyalo nyiso jotelo, minyalo nyiso oganda koriwore kaachiel kod kanisa ma bende ni ei oganda kendo en part of that oganda, mondo telo makare gi dongruok ahinya obedie kaluo e kinde ma fuok odong' bang' tho mar Raila Amolo Odinga. Kik awach mang'eny ahinya, to awach ariyo kende. Mokwongo en ni kaka jodolo, sidienge mopogore opogore mag kanisa, ok awuo kuom Anglican kata Catholic kende. Koriwo nyaka jowetewa ma jo-Salam, nyaka wabed kod thuolo mar kawo okang' ni kik wayondhwa ahinya mar rwakwa e tem mar hero pesa. Pesa kaka iwache no en gima nikod tembe ahinya. Kinde mathoth waneno josiasa, waneno sirikal kaka nyisechewa, kaka jowar mobiro warowa. Obiro reso. Obiro reso ji ma kok gigolo, kok waluonge wendo to wadiwo. Nyaka wabed kod thuolo mar neno ni wanyalo ikore kindwa wawegi mondo wadwar yorewa mag dongruok mok wayiengore ayienga ahinya kata kinde duto kuom josiasa kod pesni ma gikelo. Nikech sama gisekelo no to bende ing'e ni duondi koro duono, koro ok inyal, oteko koro dok piny. Akwayo ni mondo kaka jodolo wabed kod thuolo mar rito altar. Kik wawe altar njawa ahinya kod weche mag siasa ma kinde mathoth iserogi kod weche mag pesa ma en bor ma kosemiyi to nyaka koro achiw mic. Chiwo pesa to imiye microphone. Koro onyalo wuoyo. Mar ariyo ne jotend pinywa mondo watemie uru wabed gimoro achiel. Wati kaka gimoro achiel. Molo ahinya jowa ma jokaluo. Ang'eyo ni an e kinde ni an jatelo e sidieng' ma boma ka ne piny ngima. But yiena mondo awuo kod jothurwa ma jokaluo. Ma jotendwa moyier kaluo. Wawuoe uru yie mondo pogwa kendo yiechwa mondo wabed gik moko ariyo. Kaka awacho motelo, jaduong' Raila Amolo Odinga de ngima dotimo gimoro amora monyalo moneno ni e kindeni od bura party miluongo ni ODM obedo gimoro achiel. Dakwayo jotend pinywa kowuoyo kod party leader Oburu Odinga, owuoyo kod Governor Orengo, owuoyo kod Governor Ochilo Ayako, Governor Gladys Wanga, Governor Anyang' Nyong'o kod jowa mamoko moyier. Keturu duol mondo ubed piny mondo uwe luoko lepu mochido e nyim ji. Kelo wichkuot maduong' kendo kelo achaya malich miwuoro ne historia mane Raila Odinga Wuod Kego Nea noloso. Obeduru piny, keturu duol mondo uwuo ubed piny. Mondo ng'ato ka ng'ato owach ni ka to nichwanya, ka nachwanyi, mondo uwuoth ubed gimoro achiel. Mano eka ubedo goteku kod teko mogik e bwo dakika achiel ne jopiny. Nyaka koro kaka jopiny, daher kwayo ni sama wachomo oreya mar yiero ma bironi waayuru e weche mag anjawo. Kik wayie mondo oti kodwa mokelo koko kod maundu. Kamano. Aparo ni wache mok tieki. To depo ni tieke nyako Ramogi, de kiny wachiew ka wan joma koro gimoro amora mane owach kawuono ema tiyo kiny. To nikech kata kiny bende bi gi mage kaluwore kod gik matimore. Erokamano jadolo Provost kuom yudo thuolo mar biro loso gi nyikwa Ramogi Ajwang'. Weche adek madito. Wach mar kanisa mondo obed jogo manyalo rieyo oganda kendo nyalo wuoyo goganda e yo ma ginyalo winjo e yo mayot kendo konyo jopiny bende ng'eyo ni kitelo makare en mage. Josiasa mondo ji oriwre mondo ji obed wuoyo gi duol achiel ka jopiny mondo gin bende gibed gi ng'eyo ni kik ti kodgi, kik gichiw thuolo mondo gidonjre e weche manyalo miyo njawni kata njawruok bedo kendo neno ma mit kit oganda koro iloko ni en kido mar anjawo. Ka ok kamano, erokamano kuom kete e buch jopiny odhiambo ma kawuono. Abedo ka ilo Trevor Mbija, iloya duto mosiro weche manyien kaachiel kod twak marwa. Jaloko mara osebedo Belinda Phillips, director mara Lindsay Simani, kaachiel kod jago picha mara Ben Ben bende, kaachiel kod yawa duto mosiro wechegi. Oriti masani, nyinga en George Bati.